Ngere migawo mar arita Dr. Raymond Omollo kwayo oganda mondo omi ochwal lwetgi ne jogo ma ok nyal e gwengewa. Dr. Omollo ne lose kinde mane ochiwo kony mar omenda mag skul ne jopuonjre 100 ma onge kod nyalo e kaunti ma Nakuru. Ogolo omenda maromo milion 1 mar siro somb nyithindogo. Ongudu chimona chiel ma this organization machal kamani oseluongwa ni bi uru nitiere kony mondo kony godo nyithindo mani kod chandruok ma jonyuolgi ok nyal. An kaka achiel kuom jonyuol ma ok nyal mani kod nyithindo school, I'm having 5 kids in secondary school, but financially stringency I cannot manage to pay for them. Koro gima timre jowadwa en gima lich ahinya ni nuang'o kony machal kamani ok yot kuom ogendini mamoko. To ka oganda machal kama nyalo wuok mondo okonywa, ang'o ma mono wayie kendo wakonygi? Pok aneno gima chal kama, mradi machal kama. Koro aduoko erokamano ne jotendwa mokelonwa mradi ni, kendo aduoko ne chairman gi joma onge lwedo te. Pok onenore history mar oganda mare jokonagi. Ka ng'ato nyalo paro kamobete mowachi ni waor ng'ato mondo odhi amanye nyithiwa moko motimo ang'o mo jonyuolgi ok nyal. Koro wagoyo erokamano maduong' ne jaduong' ne PS Dr. Raymond Omollo